Nyakoro moga juang oyawre kino machiegni wantiere kodi kachiel kachiel chenro mar mbako romo chako sani saa 3 osekalo dakika 10 maotera ni wakelo ni kae weche mopogore opogore mago matucho kawuok e kor gwenge kendo wechego madhi bedo ka loso weche manyien mag migago ka gikacha ng'ichwelo kod mano mar oimore kaono chieng' tarik 5 dwe mar ang'wen higa mar 2024 ma en chieng' tich abich ka wantiere kodi ka iwacho ni kindegi wami mana chal mar fwambo gigo madhi loso weche manyien adhi bedo kata e chenro mar mbako romo okenge giduto mokwongo kod mano mar ariyo nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanyakwar ma okeu nyaka sango sani kora chak kod mi magi ma wamiyo pek okinyi ma kawuono ka nyakwar moge jwang' tie chenro mopogore opogore mago mag keyo mago keyo chiemb kony kata chwalo chiemb kony mano mabedo kanyo kichwalo kod telo mano mar Kenya Ports Authority tainya ichwale Joyland Special School mano mayudore county ma Kisumu okinyi ma kawuono dhi bedo kanyo ka itayo chenro makamano kod jatatije ka KPA mano Captain William K. Ruto ma bende dhi bedo kar kanyo achiel kachiel county ma Kisumu mondo mwakonie mathoth kotenore kod chenro giduto ma en chenro ma bende bedo kanyo ka gitimo mar konyo oganda maonge kod nyalo e kor gwenge ahinya e gwenge wa kuonde mopogore opogore kama wantiere mano ka warango gi kanya achiel kachiel weche thoth ahinya ma pod ang' wamedo luwo ni kanya kwara moge jwang' kanya kasani ang' wayudgi kama chielo kae ma en chenro mag somo kata romo mag weche mag somo e county ma Homa Bay Suna West sub county Ezekiel Machogu dhi bedo kanyo kaka achiel kuom welo modhial mano ka gintie kacha Suna West ka hotel ne kanyo bende kod jaod bura ma Suna West mano Mheshimiwa Peter Masara ka chenro en mano mar bero kata romb weche gi mag somo mitayo kache county mano ma Migori sub county ma Suna West okinyi makawuono ang' ilu chenro makamano bende mbui mar Citizen Digital e county ma Siaya nyakwara moge jwang' ma ik ma bedo katimore rito aluora yangore ni okinyi makawuono kata odiochieng' makawuono jatend migawo mochung'ne weche mag rito ler mar aluora mano Soipan Tuya dhi bedo kata katimo limbe to ma en limbe madhi bedo kanyo ka itayo chenro mopogore opogore kata county ma Siaya ka mokwongo ntiere pith mag yiende ka dhi bedo kanyo ka iyawo chenro mano mar twak makawuono ka dhi bedo wendo kanyo governor county ma Siaya James Orengo dhi bedo ka yawo ayanga romo makamano kinyi ma kawuono kato bang'e koromo kanyo saa 5 pith magiendang' tim nyaka saa 6 mano ka dhi bedo kata ka itayo kod jatend migawo mochung'ne weche mag aluora ma bende mano dhi bedo kata kitimo Mbaga Hill machielo ntiere Kadenge Kaugagi Dike Rehabilitation Works dhi bedo kanyo ka itimo kata ka iyawo chenro makamano mar lose kachiel koda ka weche mag Community Farm Forestry Initiative mano dhi bedo kanyo saa 6 nyaka saa 7 ka itaye kanyo kod migawo no mano mar aluora e county ma Siaya kama chielo nyakwara moge jwang' magi gin weche mag thieth to wageno bende odiochieng' ma kawuono nitie chenro mathoth ahinya madhi bedo kata katimore county mano ma Kakamega to mano e kaka limbe ma Susan Akumicha jatend migawo mochung'ne weche mag thieth dhi bedo katimo e county ma Kakamega odhi bedo kata mokwongo ka olimo county commissioner kachiel koda ka governor Sadek Sani wageno ni osechopo kar kanyo kendo jofwambo medo luwo wach makamano kaeto bang'e ang' odhi nyaka Butere sub county hospital kama odhi rang'ane chal mar osuptal kata chal mar thieth e osuptal no kaeto ang' odhi Manyala sub county hospital mano saa 5 gi nus mano okinyi ma kawuono kaeto bang'e ang' obed Shatsala primary school kama ang' obedo kata gi chenro mopogore opogore mag keyo nede mago mag Suna modhi bedo koka kanyo kachiel koda ka chwalo weche moko mag thieth e county ma Kakamega medical camp bende dhi bedo kar kanya kwara moge jwang' kama dhi bedo kata ka ipimo tuoche mopogore opogore to ahinya kansa bende dhi bedo kata ka ipimo mano kansa madho nyodo mar thuno kachiel koda ka prostate cancer madhi bedo kar kanyo ka ipimo kachiel koda ka chwalo chenro mag golo remo mondo mi okony oganda mamoko kata blood drive dhi bedo kar kanyo weche mag ocho bende dhi bedo kanyo ka ichiwo kachiel koda ka pim mag kute mag ayaki mago duto dhi bedo kanyo kochako saa 7 kadhi nyime ang' waluni gi e yo makare kendo wakoni ni gin gik mage ma waluoni e sub county mano ma Ndhiwa ntiere weche mag tego somo
Eteko somo ebwo jatend sub-county kata mjumbe mano mandhiwa Martin Peters Owino, Wood Chief, dhibedo kanyo ka oyao romo ayanga odiochieng' ma kawuono tarik 5 dweni mar 4. En romo makelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo, josiasa kod thuondi luo mane sekta mar somo moting'o nyaka jotend mbalariany mopogore opogore ka gidatego weche mag somo e sub-county no mandhiwa. Mano ka girange kanyo gik mopogore opogore, giwacho kanyo ni en regaining the lost glory, education glory of the Luo nation. Mano ema thor wach magibedo ka gilose ere kaka ginyalo duoko nyadhi e wechegi mag somo tainya e gwenge makaluo. Mano waluo ni kachiel kendo wabukoni welo madhi bedo kar kanyo. Nyasi no chako kiny makawuono saa 2 odhi rumo saa 10 mar odhiambo makawuono. Koro kijapuonjre in kanyo jalo mohero weche mag somo, chopane KMTC, mano ndhiwa KMTC campus kama gidhi bedo kanyo ka gintiere kod romo machalo kamano odiochieng' ni ma kawuono. Weche thoth nyaka Ramogi jwang' mano moting'o nyaka twak madhi bedo okinyi ma kawuono, mano mag jothieth kata kuko mago Kenya Union of Clinical Officers gichiwo twak margi ka otenore kod weche mopogore opogore gi ng'anyo mabende sano osebedo kadhi nyime. Waluwe kendo wabokonogi achiel kachiel ka wamedo mana sudo kodi nyaka Ramogi jwang'. Gi kanyo yiena mondo mi alore ka wantiere kodi kar kae e chenro mar mbako romo mane makela e giko mar chal mar fwambo mabiro pod en twak. Wada penji kendo wada gombaka gi rowere mabende gin jopuonjre e chenro okenge mopogore opogore. Gima darango okinyi makawuono ni en adier ni mbui rocho ratich jopuonjre. Bende isebedo kacha ka ng'ato yanyiga samoro mbui bayo weche moko maricho, iyudo ka ng'ato kao picha ni otiyo godo e moro mok ni kare, kao tipo ni moro keto kumoro ma ok onego bed ni obete e kinde madwarore. Mago bende wadabedo ka kwalosani gi rowere mane sikul mbalariany mopogore opogore pacho ka wago mbaka ni kodi mondo bedane kod ng'eyo kaka gik moko osebedo ka timore e kinde mantie. Nate chenro nyika Cleopas Oluoch jagisomo kanya kwa Ramogi nyaka chisango akaw yweyo masani e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Discover the beauty of Amboseli at Altukai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Are you ready to turn your skizzer tunes into cash?
Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tunaona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu, nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Naisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue Citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huwa unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot, mi time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Teacher Beach, Hocha Kore, Sangwen, Wakelo Ningoma, Mobedo, Pay Design, Makare. RamogiTV, Biro Kanyakla Kachi, Ramogi Radio, Kamabende, Stimariwa Record P. Yawanja wauntie, Kikubedi Mabori, Yakorongajan Kichkai, Ekumi Yudogi, Kumamit Kabisa, Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer, maintain your position. Idi udakanyoki kafaya gudi, local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Ikrine piny mopongi mor, nyero, gi gik mabeyo ma okrum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riuri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to idomoga. Kutalama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari, gi mor kod ilo. Chakre sa 3 okinyi, mana e RamogiTV. Ging'wono mar Nyasaye, manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato, chakre sa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e RamogiTV. Wuodh fwenyo, chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kinde jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi.
Kamaru biro to maru to e dala. Iye chone chien. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Tiend kurgo jonam grech en duoko rech manise ng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane RamogiTV. Ninja the entertainer. Nonga DJ Smollett le principal de la rumba. Ngakona mwenye wangu wacho ni tudri kod wa chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakra safaga chia nyaka saa achiel odhiambo. Kuma kelo ni thumbo bedo pingo timo kadedro. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Ngakona mwenye wangu kumotingo madilo system. Kumotingo za ikona galanga. Kumotingo Joski Kiambukute. See you there. Nyakora Mogajwang machiegni kendo e chenro mar mbako romo. En mor marani podi kete kar RamogiTV ka itudi kodwa e tielo mokwongo ne wachako sa 12 mar okinyi nyaka sani makoro wantie ka e chenro mar mbako romo wago mbaka kod rowere chieng' tich abich ka tich abich. Wapenjo gino machiegni kod dhod chunygi maiye. Kawuono wadarango mbui ma itiyo godo e yore ma opogore. Wacho ni mbui ni ka itiyo kode e yo makare onyalo kelo ni ber. To kok itiyo kode e yo ma ok kare bende nyalo kelo ni lal e gik mathoth ahinya ma itimo. Wadabedo kae kwaporo wach kod jopuonjre ka otenore kod twak mathor wach neno mbele ni kanyo en penjo. Dibed ni mbui rocho ratich jopuonjre. Mae gimomiyo wadan ka kod jopuonjre wadawinjane sigandgi ni to mbui mage magitiyo godo. To gitiyo kodo e yo machal nade. Mabiro kaluwore kod nonro manotim kendo gol report mar juma mantieni. Wadane mondo miang wawinj nonro no e kinde mabiro. To mokwongo en tim maber mondo mirwak welo e odi mondi kama untiere karka. E wacho ni kama intiere e odi bende kanyo wagoni rokamane mare rwako wa ediero di kanyo mondo mi wago mbaka ni kodi ka iwinjo kendo itudi kodwa achiel kachiel kokale mbui mar Facebook X kod mano mara YouTube iro kacha RamogiTV ka YouTube wantie kacha RamogiTV Kenya de kacha mondo subscribe mondo yudi chenro ni achiel kachiel kata kinde mabiro ka waketo video mara mora kanyo mar RamogiTV yudo thuolo mar neno sigana mag RamogiTV kinde ka kinde. Bende SMS line oyawe na 3 mbaka no wadagoyo kodi mana ka wantiere kodi ka achiel kachiel bende koda rowere koriorno ote machwok ka achiel koda ka simu ka nyalo goyo namba ntiere piny kanyo angigo simu no mondo mwawinj duondi kaka rawera kaka japuonjre ni bende adier ni mbui rocho ratiro mari koso jok moko matiyo kode yo moro ma ok ni kare. Angacha koda rowere mango estu kinyi makawuono kaka to bange ngabiri mondo mwabeda ne kod ng'eyo. Oyawre uruduto kendo machiegni RamogiTV okinyi makawuono. Kama untie ka wada mana chako gimbaka sigana no anga bie sigana no bange mane gomi wada nge welo moni mantiere ka to bange angwa koni sigana angeni mbigo mowinjo sigana no en sigana mawacho weche mopogore wi ojende to kata kamana ntie ojende ka ada mi uthulo achiel kachiel angeni moko kuom thulo mar 2 mobiro RamogiTV thulo mar 3 kawa thulo ni ulri ne nyakora Mogajwang ipakri ne nyakora Mogajwang mana ka wantiere kar kae kono dala ne kanye to kaka mbaka ni moro makare kama chako twake weche mag mbui ai kono kata ni mbui no bende yude yo machal nade dongi aya kora chaka bata ai kono nyakora Mogajwang ni to nyigi kate sodo kanye to gino maiti mna Nairobi ka za kodi. Okay, ani lo ngane Evans Ouma ongera kendo ka Evans Generali. Aya Saikonyango yore Kasipul constituency, Central Kasipul. Nairobi ka asome University of Nairobi. Yeah. Ipodi tiegori. Poda tiegora. Ane chiegni tiego. Be joiga mara riyo be chiegni tiego. Ine iki mara. Ane iki mara ngwen. Iki mara ngwen. Mani chiegni tiego. Itieko. Ibi mana kitieko. Ero kamano keno machiegni bende Florence.
Amoso unyi kwa Ramogi, jogo duto mawinja, an gi nyinga iluonga ni Florence Otieno, an apakla kaka japuonj, to awuok Siaya County, awuok e county mano ma Siaya, e boma moro ni Nyamonye, to Nairobi kae, an rawera e mbalariany mar multimedia. Ero kamano. Wa bedur masiegni kendo wawinj. Erokamano ahinya. Wacho ni boma ma Nyamonye. Nyamonye. Nyamonye chani Bondo. Bondo. Angi ori gi yote mane kine mabiro kar kae. Machiegni mogo. Erokamano kileo. An gi nyinga iluonga ni Morgan Odhiambo. Kendo dala en Siaya, Alego Usonga, Segere. Nairobi kae atiegra University of Nairobi. Kendo ane higa mara adek. Amor kuom yudo thuolo, mae thuolo na mar ariyo mondo uwuone e wi mbui. Kendo erokamano ahinya. Erokamano, kendo machiegni bende twak. Kendo wadhi uloso e yo makare. Aya, machiegni. Lisa. Yaure ni kwa Ramogi. Aniluonga ni Lisa Wanyande. Korwa Siaya County ma Siaya. Ugenya. Idalaka miluongo ni Kawanyande. An japuonjre ni school ma KCA. To bende kando kod school an jatend youth, an jatend rowere. Rowere Mbakasi West constituency. To be an kod kampuni mara makonyo mar winjo duond nyiri. Aya, erokamano ahinya. Ang'eyo thuolo mar bedo kod twak achiel kachiel ka wantiere kae kuno. Koro asedo Josiaya koro ntiere kae Bondo, Siaya Lego, osewinjo kanyo mawuok Kawanyande. Erokamano ahinya. Arwaki ni machiegni in bende e chenro Lide. Erokamano Cleophas kuom rwaka e chenro ni. An iluonga ni Lydia Onyango, awuok Kisumu. Nairobi kae asome mbalariany mar Nairobi, alafu awuok Ombei. Erokamano. Wuok Ombei. Ing'eyo mondi wuod Ombei. Ang'eyo. Giwer mowero. Aya, wacho kanyo ni Serotek. Ang'o winja ni e mbui koni bende ka gitimre yo machal nade. Erokamano ahinya. Victor, machiegni chenro. Erokamano Cleo. An gi nyinga iluonga Opio Victor aka Mark Opio. Ajanya Kachikadianga. Lakini gi center dak Migori County. Apoko nyuala kono. Kumoro ne Uriri constituency, dala Nyamita. West Kanyamkago. Mane dala. Koro gisani Nairobi ka atiegora e mbalariany mar Nairobi University e hika mar adek. Pane ambalao jok mochiegni tiekogo. Koro mar biro na ka mar ariyo. Tagene wadhi twak maber. Erokamano ahinya. Wacho ni pok onyuoli Migori. Aya, mano kama intiere ka kanyo. Nyakach Kadianga kanyo to kane gi minwa. Wacho ni Nyakach kanyo bende ma an ukeo Nyakach. Koro machiegni ahinya okinyi ma kawuono. Wadagoyo mbaka. Ujende. Kendo wadagoyo mbaka kendo wapuonjre ane ere kaka wanyalo tiyo gi mbui e yo makare kaka jopuonjre. Kuonde tiegruok mopogore opogore ma wantiere. To nyakwara mogi jwang' mondo iwinj kama sigana ni wuoke. Owinja ne sigana ni malos makae kod nyawadwa Simfros Okinda kotenore kod kaka mbui rocho ratiro mag jopuonjre e pacho kae. Kachiel koda ka ji mamoko matiyo kode wawinja ne sigana. Lipot mogol kod riwruok mar UNFPA, riwruok gi mbalariany ma Nairobi kod kuonde tiegruok mamoko koro yango ni kwan mamalo mag jopuonjre rocho ratichgi e yor mbui gi lony manyasani. E lipodno atamalo 64.4 mar nyiri oseroch ratichgi e yor mbui kipimo kod jowadgi machuo mochung'e atamalo 35.5. Nono ni bende medo yango ni thoth joma irocho ratichgi e yor mbui nitiere kind higni 20 nyaka 24. Globally, 85% of women have been impacted or affected by online gender-based violence, and that statistics is very scary. So we can just imagine what percentage of that is happening to the women, or women and girls, or even men and boys in this country. 39% of respondents who experienced TFGBV, of those 39% who experienced, 64% were women and 36% were men, meaning that women are twice as likely to experience TFGBV as men. The younger you are or within the institution,
the more the likelihood that you have experienced. So 31% were second years, 30% were third years, and 17.3% were first years. Moko kuom yore ma irocho godo ratich nyithindo manyiri e mbui oting'o ketho nying mantiere 30.4 kiluwe kod sinema mag terruok ma ioro maonge rusa 24.4 ka sando ng'ato kata cyberbullying luwe gi 18.1. The most experienced form of TFGBV was online defamation, which was at 27%, cyberbullying at 26%, online personification, where somebody takes your identity and misrepresents you, was at 19%, and then cyber stalking was at 16.4%. Mbui ma Twitter emotelo gi 18.4 e weche mag rocho ngima oganda e mbui, kaeto iluwe machiegni kod WhatsApp, bang'e kanyo Facebook, Telegram, kaeto TikTok e kind mamoko. Kaluwore kod jatatije mar riwruok manotelo ne timo nonro ni mano CCGD, gima hinyo miyo irocho ratich oganda e mbui en nikech moko kuom jopuonjre chiwo nondgi matut e mbui ka oganda ikwayo mondo obed motang' gi weche magiketo e mbui. Before the internet, where we could actually see it was democratized, we could actually have someone going to the US, thriving in the US, and we're actually going to hear stories when they come back. But nowadays, how much information are you giving out? We tend to overshare images of our children, everything they're doing from the birthdays. Moko kuom gini kod nyawe weche mag hera gima keto gi kama ng'aw. Achiedh nade mag omenda bede miyo samoro irocho ratich nyithindo manyiri. Ing'eni ng'amo dhi atamalo. Samoro odhi kuno e yo mar manyonge tin. To koro ng'ato nyalo yuayogo ni to kitimo ma endi to abiro miyi pesa ni. Samoro kata kako chul fees onge, samoro kata kako chul mana kama oninde onge, samoro gimo cham onge, to be ing'eni age ma gintie, gidwa rwakore maber, gidwa ni mondo nen gi, omiyo mano bedo mayot negi mondo ng'ato oyuagi e yo manono. Kaluwore kod riwruok mar UNFPA kuom pinje mantiere Afrika duto, mana piny Zimbabwe kende ema oseketo chike magayo rocho ratich joma mine e mbui, ka pinje kaka Kenya bende koro ikwayo mondo oket kare chike mag rito ratich oganda e mbui. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyako Ramogi jongi winjo gi kar kanyo, iwacho ni moko dwaro mondo rwakre maber. An wenda ma kawuono ndisore kendo girwakore yo makare ahinya. Akiane bang' ka ikawo picha gikete mbui, idhi roch ratich gi koso oyo. Odhi chalo nade bang' ka gisewuok ka. Mana ka wantiere kodi kachiel Evans. Achako kodi generali. Ochal nade kiwinjo sigana machalo kama. Mokwongo iwinjo kanyo report mawacho ni nyithindo mantie hiki mokwongo first years kale gini mathoth ahinya. Sani kaka jafothia. Ang'eni joma moko nuda gikono hiki kuma untiere Victor Kene moko nani ne thadia. Ang kono bang' ka nguwe ne higa mane mar sombu kuonde ma untiere. To nyaka sani report makama ka iwinjo to pod intiere mbalariany. Omi paro machal nade kotenre kod gigo mokete mbui mago. Okay. Report ni kaneno to ken report maber nikech be kaka wamedo grow, technology be medo dhi mbele. Koro en report ma nego government to gi jonyuolwa to gi wan kiwuon wang'eya ne report ni wanalyze mondo wang'e ni ere kaka wanyalo geng'o gik machal kamagie mondo kik chak timre. Kuom ranyisi tiyo gi mbui mane wachaka kanyo mondi to bende paro kanyo ntiere kaka irocho ratiro e mbui ma yiero tiyo godo mathoth to kuom ranyisi mage miseneno. Okay, an e Facebook, an e Twitter, an e IG. Twitter apani an victim mar gima kawuono wa discuss ni. Ka dakelo story matin moro mapiyo piyo. Ko 2022 ne an election gi sana. Nwa campaign ne baba. Kano osedong, kani post gimora mora to ni goyi. Yudo kaka to osiepni ma ming'eyo ni ma to koro Cleo en osiepna. Dhi create account mikia. To goyi go nikech ong'eyi samoro na mi story. Asebedo kwa go story. To biro goyi gi facts mani ng'ise ka. Tiyudo ka koro gino demoralize ma an from 2020 apani poka bedo active e Twitter. 2022. Mama no duoko kaki tiyo kod mbui no piny. Nando ni the more mabet kanyo the more ma yudo ka osiepni moro obiro gi mani kone o expose go e Twitter. Ero kamano. Anga do mudo winji sigana mamoko ma pontire karka. Sigani no bere. Ai manani tiyo koda kaka example. Pokaloso mbui machielo mar tiyo go. Florence kuruka kori mbui mane mitiyo go to ranyisi mage miseneno.
machalo ni irocho ratiro mag jogo matiyo kata in wuon ponono kisekadho. Okay, angi kora kaka nasewacho an Florence Otieno an multimedia to ane higa mar 2 to koro angi kora aparo ni kawuono ni discussion ni and very critical in that joma ng'eny sani kalo e shida mang'eny kolure gi mbui iyudo ka apps masani obiro mang'eny gi WhatsApp, Facebook ji kalo e shida mang'eny ahinya. An kaka an gi Facebook, an gi WhatsApp, Instagram, Twitter. To an asebet victim mar Facebook. No chal nade gi nyathi manyako koro ka intie ka in e school koso ka in oko. Ka intie school. En ang'o manotimre? No. Okay, na yudo ka ng'ato kara nodhi mokawo account na. I think ni ng'ato ka donje e Facebook to nitie kama ikete details ni keto namba ni giki gote. Koro I think ni ng'ato but apara ni nena ng'ama tiegni koda ng'ama ong'eya maber. Koro okawa namba na like okawo hike account na mar Facebook no, then okawo details maricho video moko mok lera ahinya koro keto kanyo. Koro ing'eni kila ng'ato kaneno to ng'ato ng'eya ni mae to Florence emotimo kamae. Kasto kendo otiyo gi the same tactics e yanyo ji mano koro joma nitie area wago oyanya ji oro ni ora ji ayanje joma dongo yani ng'at ma ok imagine kata kinya yanyo motimre ka ne mbalariany koso kapok idonjo mbalariany ma otimre ka ne mbalariany to no chal nade bang' ka iwinjo gik machalo kamag tipo video moko mok ni kare ikete mbui ni kanyo kaka Florence to video go kini miketo gi to gin moko malong'o ahinya osiepe gi kata jok mane mi report machalo kamani ka report go machal nade anto nochwanya nikech ano kanyal hero timo ni ng'ato gima chala mano alafu jibe koro kawi marach ni no kawinjo maber ahinya an personally kinde go in school kinde go an school koro so mo chal nade ka gik makamagi bende kalo bathe koni mopogore gi weche mag school samoro kori beta lakini ing'eya ni okin sawa iwinja ka chuni to chandore e yore mang'eny chuni chandore iwacho ni ji dhi kawi nade erokamano yange na gidogi lero mathoth bende kano o interfere gi performance magi school koso no donga mana kama ne ntiere kar kacha mogana ken ko kakoriyo chal nade ka irango chendo gi duto kama gintiere achiel kachiel yaw accounts mopogore opogore moko inkono magi ma itiyo godo to bende sekala chiedh nade gi kotenore kod weche gi mag rocho ratiro mar ng'ato mano kama ntiere kanyo e sikul. Erokamano Cleo, ananyalo wacho ni en adier mbui rocho ratich jopuonjre but an okapar kasekalo challenge kamano but anyalo wacho e school kochacha an student leader koro nite student moro ma help neno lal through Facebook help no keto help e Facebook koro ing'eni ji ong'eyo maber no dhi nade Facebook ni wijo sigande beni kwacho ni help lal e Facebook oro okata ni olal oro e Facebook oro ni ng'ato to ng'ani oyude e Facebook acha koro nitie ng'ano kaka miye deals notim kamayo to neno ni gini en gima ber neno koro at the end oyudo ni okawo pesa gete oro kende na first year oro pesane olal kamano koro kako survive school ka bedo matek mane ng'amoro mo e Facebook oromo kode Facebook ng'ani emo text e Facebook to chako explain ne nyise gik moko kanyo notim kamayo dhi ndege obeyo neno ni poko idho ndege koro dwano odhi koro ni miye deals moko ma en kaka first year oneno ni en gima ber koro ofollow gima ng'acha nyise at the end of the day no kawo pesa ge account to transfer i account mar ng'acha ng'amokia ng'ama pokoro mogo kata koro en adier ni mbui rocho ratich jopuonjre kendo anto ane mbui te ane TikTok ane Facebook ane Twitter ane X kendo anyalo wacho nitie kaka gikonye momiyo antiere e mbui go akare mani onge gite kionge Snapchat ama wija nele sakaka na Snapchat kana kama Snapchat to ken ma waboranga ne kama chelo kamite ero kama na Morgan come wasiga ndi couch ne kod weche gi magro rocho ratiro kurga kuomi Victor kantiere iri isewinjo gi ponono kata kisekadhe to mbui magi ma itiyo godo winjo kanya tama lo opogore mbui mar X kata Twitter machon otelo kanyo kod tama la 18
Iro kanyo bende kaka gilure kar kanyo ka gibiro nyaka nitie maga Telegram, WhatsApp bende nitiere kar ka. Mane ma itiyo godo mathoth to isewinjo ranyisi kuom mage ma rocho ratiro mag jogo matiyo godo. Erokamano Cleo. Koro an kaka Victor amban gi sigana matin concerning mbui kae. And mara ndo timore recently, ok en gima timore kata mabor. Ahero tiyo ga gi Facebook, WhatsApp to koro tanga wach kech ng'ata to nie WhatsApp ka. Then Twitter bantiere. Then moro adonje recently makoro ato ncho hinya. Mosemiya kata sani mosemiya paro matin. Miluongo ne Telegram. Telegram anatin. Okay, Telegram kae. Jumbe ariyo mokadho chien kae. Ng'ato noro na message e WhatsApp. To message ni otemo ng'isane oro na link ne a click link na donjo go e YouTube monda subscribe video mora dhi do kanyo, then a screenshot adoga urne e WhatsApp, then oro na sling 200. Koro amba timo kamano kaka kumre di ng'anga maisha ma school. Atimo kamano taduoko ne akukona no. Koro bang' duoko ne to oro na link machielo. To link ni otera nyaka e Telegram. Onyisa na dhi kono awuogi ng'a ma dhi yudo kanyo no. Koro natimo kaka jogo dwaro. Then after 30 minutes no oro na 200 cha. Kumre do mor. Ayudo lunch. Koro achini gini en gima diera, awacho ni gini legit. Anya dhi mbele. Koro kada je Telegram ka awuo gi mioni. To nyisa ne ntie kaka gitiyo, iro na video moko kanya watch in the rate of 2 to 5 seconds. Ta screenshot tata ga urune. To pa video ka watch kamano timia sling 30. Koro natimo kamae mochopo sling 300 giwacho ni commission orna. Koro gik makoro ochopo kuma okore video. Koro or mana link moro machielo ni mondo aor pesa siling 2,000. 2,000 ni in the next 10 minutes odugo na gi commission ma siling 600. An bi koro akana se kauni gine gima legit amba time. Aor 2,000 odugna 2,600. Kumre do mor. Odoka koro ango sipa moro kena iza kemba temo connecte mondo koro watim gini oda chamo pesa. Ochopo sama koro gini sana ora 5,000. Koro kena 2,000 cha. Bangura 5,000 I expect ni mondo koro adising 6,500. Jogi oluoka na meda 2,500 mondo koro ade 9,000. Ampa timo kamana manyo pesa agochi nusipe ga moro na pesa. Atimo gini koro arita 9,000 ni. Wachino kayude. Jogo luoka gino mia stress. For 1 week kata school class no kadhi ke chingene koro aseolo ng'ato pesa. Fadhi bok time watch ne dalane asetimo mistake kama gane gimoro timore kama. Koro gino chanda mang'eny. No mi aparo mio kakorachi ni mbui rach. Oinyo ji tiyo kode yore mag wuondo youths. Walungo gine scammers. Iyoro ni gimoto wuondi ne en gima nyakon kelo ni ber to bang' yudo ko gio inyi ma serious. In fact okelo stress. O affect kata yore mag somo. Erokamano ahinya Victor, kendo mos ahinya kuom midhiero manikadhe. Ang'eni ka wantie kaka karowere, ang'eni ang' wayud thuolo mar somo paro. Kaka oganda mamoko mantiere kama Victor ntiere, kik gidonji e obadho machalo kamano. Kendo erokamano kuom konowa sigana machalo kamano. Nitie jawinjo mowinjo mapo nono jogo bende oseorone message machalo kamago. Nikech jogi kia kama yudo namba ni giseore mana e yo machielo bende. Ang'eni ang' adhi ir Lydia sani mondo mi wayud ne sigana machielo matie kar kae. Mbui ni itiyo kode e yo machal nade, e yo mane, ten mbui mane ma itiyo godo. Bende isewinjo weche mag rocho ratiro mag jogo matiyo kode, kata ka in gi sigana machielo inyalo mana konowa ka kuom ranyisi. Erokamano kendo kuom miya thuolo ni. Koro anto an gi mbui go te. Kendo asebedo victim mar gima ng'ani owacho gi gima ng'ani owacho. Imbe mari 6,000 osedhi, koso mari ne chopo 10,000. Mara ne ng'eny moika. Koro an ka ja first year, mano 2020.
online business, pesa mayot mwadwaro seche tegi. Koro ng'ato nyisa ni or pesa ni alafu kirifa ng'ato ichuli. Pacho ni to gini ber manade. Aoro mara kijne ayudo faida na. Onyisa ni kirifa ng'ato tiyudo faida moloma. Koro agocho ne nyaminwa nyisa ni nitie form moro kama nyaminoro na pesa ne. Orne pesa ne diriyo. Amanyo siepega moko kanyo be man machiegni koda. Gimbe gioro. Orno pesa wa for 1 week. The next week jogo lal. Koro gini no affecta nikech magi osiepega. Koro ng'eni gino ok gidhi understand ni ng'ate mano wuondowa. Gineno ni ane ma wuondogi. Koro aneno ka gima mano yore moko maricho ma irocho go ratich jomatindo. Alafu asebedo in campus politics chakre na donje school. Koro WhatsApp oka buok kaneno ni WhatsApp ema luwo Twitter. Nikech okwa wuoga about WhatsApp, but it plays a major role in rocho ratich jopuonjre. Nikech sani ka avai ta lose. Trolling midhi troll e WhatsApp group. Samoro gin kata 200 WhatsApp group e school. To ine manyingi uo itroli koni anyi kocha iteri koni. Okinya kata bedo gi chiro mar wuothe e school gi kwe. Nikech ki wuotho ni to jinena ni mache Lydia. Ene mano rem. Koro aparo ni WhatsApp be ntiere gi a big part mo play. Magi weche go mag siasa mag school be. Siasa mag school. Obedo matek wuotho kire. Obedo matek. Nya kata bedo gi mental issues. To pod in school kanyo ne gisomo. Pod ne gisomo ne gibie class. Ero kama na inya. Lisa. Kurka kori ochal nade. Ma wacho ni nitie gik mathoth ahinya mantie kama ne obeni walose. To kata ki wacho ni en mbui. Mbui ni sani nitie jok moko matiyo kode yo maber gi jok moko tiyo kode yo moro ma ok ni mok ber ahinya. Ikine mantie sani. Mbui mane ma itiyo godo. Ise winjo kata ise kadhe achiedh nade mage e weche gi mag tiyo gi mbui. Kenya kirango ka koro choratero. Kasa chonyinga kendo Lisa Wanyande. Awinjo kaka wete na uloso kae. Angin mano gik magikale. No mentally advocate mar mental health. To mbui kae anabese bedo victim, but machato nin ngat musiepna. To ng'e ahinya ni kagima en kod ng'ama luwa, en stalker. Nen gosiepe kod joka madake kama some. Oluwa koro rango gik matimo go picha to orona. Mano ng'ama sani en celebrity, one of celebrity mani Kenya kae jok mong'ere. To nonge kanyalo konyra. Momiyo bayudo nyaka accident. Okanyal explain kaka na hinyo wiya. Wacha kia gima notimre. Wacha nyalo parapara ntie jok manoluwa chien to kadonje ot to kamane kaka na adhiwa blackout. Mano banka iseno picha ni koket kumoro mbui kose yo machana. Oro na o text e WhatsApp ongisa ni kokitimo kaki yoro na picha mani no dendi mar anino dendi abro timo kamae. Kokitimo kama abro timo kamae. In koringen an sebe involved in modeling. Kora understand modeling kibedo nyiri mawuotho e runway gi. Wan ga kod challenges mang'eny sana mbui. Ng'ato nyalo kawo picha ni achiel to kano kata be director manager ogo share kod jogi te. Seche moko nyalo go picha koro mi challenge mar niya kokitimo kamae ikitimi threat. Mano mokwongo na ni WhatsApp lakini nabiro anokaluor. Onge gima luoro. Wach kata kokete mbui gigoya kaka idwaro. Discriminate kata en cyberbullying. Anokaluoro. Anyalo explain myself. Mani kaka ngi confidence. Kopenja na momiyo gini ni kamae okaluoro gi. Bedo scammed asebedo scammed. Kwanza hiyo mar tich. Namanyo tich mano last year. To tich manatimo an coordinated kod wach fiber gik moko mag internet gi mang'eny. To chieng' mane tich ok chung'. Ne nitie ng'at moro mano refer kuom tich moro e kampuni moro. To ng'ani ne persistent ma ong'isa ni orna details meki, aoro ni ID, aoro ni nyaka certificate. Aoro ni nyaka papers ma idwaro mag tich, good conduct ang'o. Bang' seche matin kaka dakika 30 ong'isa ni gigi te wase scan e computer
waneno ni gikigi ogin original magi edit. Koro gimotimo onego ior pesa moro wach kampuni sani ok nyal yie ting'e ni in candidate midwaro e kampuni ka. Ng'ani no persist ahinya. Ong'isa ni adware nyaka kod gik moko kadi, access card, ID mag tich, koro ne gaor ne pesa. Kano chopo sameno gaor ne pesa, nadaor wach nadwaro tij cha. Tich en pesa mang'eny. Ne go chule 70,000. Ne tijno ne ber. To adhi babedo piny, nadwa naor ne, nadwaro 3,000 mondi. Aore tili mondo los na ID makini gokinyi ka dhi Westlands obro miya tij cha. Abo dhiro yudo jogo e room kamoro. Kana oro ne pesa anto na oro before consulting ng'en gigo nego bed consultant na oro ne 3,000 cha. Ng'ano no dhi block nyaka WhatsApp odhi bod oloko nyaka namba no koro kudonji. Koro ka penjo ji jok mane wan kod moneno tijni ke advertise ng'ato ng'isan ai an Lisa Mos an ng'ano ng'ene no siepna to ng'ano nga kama ne nga skama wiyo will ng'isi. Koro neno ni machane ng'ama nang'e mano siepna mang'eyo mano refer kuome koro gichal ni gitiyo karachiel. Gino no hinya omiya kanindo gotiena paro details ne ka share kuom ng'acha. Gika mag kata M-Pesa system moko nyalo hack M-Pesa nocha ne kod gik moko ma ng'ato nyalo hack KRA pin mari to golo M-Pesa golo gik moko e bank. Koro nan worried bachon anyalo dhi report kata ka dhi report kuom ng'ano. Gimoro the same otimbre no siepna no wonde online ni okochulo TV bro mi 50 inch kochulo pesa matin moko mag mkopo gi gik moko electric mag mkopo gi. Onyisa ni ko golo pesa matin kaka 8,000 ibro kelne TV king within 48 hours. Woini no ka 18,000 bo oroni ng'at mokia oromo ng'ani Facebook. Adier jog kirango kaka ng'ani oketo gike Facebook adier ochal ng'ama tiyo kampuni no. Adier ochal ng'ama tiyo kod LG, ochal ng'ama tiyo kod Samsung, kampuni ma Samsung oroko nyaka suit boler ahinya. Boko ng'isi gini ana tiyo kama tibo winjo. To woi osiepna no winje. Angina tango docha ng'ise ni anjok mura ko suit boka ero gaida. Ero tokne jo suit. Ana sabiro yivi. Anjok mura ko suit ahinya ng'eni jog gin ga scammers nyaka bed ng'ama ler. Ng'ama jako nyaka bed ng'ama ler. To gitiyo kod mbui e yo mabe yo wach mbui migi access mang'eny mar information marwa. Seche moko monyalo create online wa register gik moko kani wadwaro online business online tije gik mang'eny mano kaka gijo yudo access magi kamano. Koro kanye mano siepra no wonde pesa kano se oro pesa jogi no loko namba alafu gingise ko go namba no ede nyako momako nyako no ngise kati ngis police ngi gima police brutimo asedi mono badi to jogo no sim ino sim. Koro wachre ni chalore ni jok matiyo gi mbui marach chali ngite coordination kata gi police kata gi security forces ma protect gi wach ng'ato ka dingisi kamano mano manisha en kod protection mo above kamano iwacho ni en ng'ama otudore en ng'ama ong'ere ahinya gige mathoth kama ontie ka wasewinjore duto sigana gi wasewinjo gi duto iwacho ni ng'ato yudo namba ni kumoro ore ng'ato yudo email ni kumoro oro ni ng'ato access DM mari Instagram oro ni message kacha oro ni message e X kata Facebook kama untiere kacha en nonro marom nade monego bed ni wakawo to wakete mbui oko. Nitiere namba, nitiere email address, nitiere mopogore mantie ka. Nitiere maka mitiyo ka mondo ilos account, Facebook emane kodgi, kata YouTube ni kodgi, mano margi. To koro ma oganda nyalo neno ka. Adi Facebook ni kuom ranyisi moganda. Tayudo kanyo ka iketo namba ni mar simu, iketo nyaka namba ni mar WhatsApp, to ken mar ohala. Nikech wageni nitiere WhatsApp business, de Facebook business, monego bed ni jitemo mopogore mag ji giwegi gi. Waketo nonro wa oko kacha marom nade, ma ng'ato nyalo kawo nonro gi machak luor ma hinywa godo. Ng'ama ni mbui cha imi access mar information marom nade mari ujo kalisa ng'ama ni oko cha en ng'ama ong'ere. To koro oro ne pichni ka to kwa i picha moko mondo mi or kendo jogi yudo access kuomwa e yo machal nade kata kodi Evans kato bang'e anwa go round machielo kendo penjo pod thoth ka pod wadhi nyime ang'ena wayudo kata duoko kuom joneno wa ma pod luwo chenro kama ntiere karka. Waketo details marom nade e mbui to nego wadhi nyime koso wawe nikech wacho moko nyawacha ana bire mbui kamanyo jaherana abire mbui kamanyo tich
abire mbui ka atimo gima opogore onego aket namba na oko kanyo mondo mi oganda obed godo to magi ma pod jogi luoro itokwa to chak inyogo. Okay, akwongo adwoko Lisa. Wacho ni jomorwako suit te chalo scammers. Ana arwako suit lakini ok ana scammer. Aler pile, ok a scam ng'ato. Koro kwa dhie gik monego wakete kaka Facebook, kwa wacho ni Facebook. Hapa ni Facebook ke create nyaka iket email, nyaka iket namba ni ma oginyal bedo access gi the other party. Ng'ato ok nyal neno gi. But kochopo kuma koro ng'ato dwa keto namba ne, an kaka an wuon, an ok aket ga namba na sama maybe a post aket namba na. Kata ka ng'ato dwaro namba na, ok abimiyi. Ibiro inbox kar Facebook kanyo, mwawuo at least chieng' wang'ere ka chieng' ami namba na. Unless in ng'at mang'eyo ma nolal nodwaro mowe Facebook, manda dhi mi namba na. Namba na ok anyal post picha na kasta wacho ni ati namba na mano go. Amo kinyal comment e gima post kasta wacho ni ati aya gochne namba ni e comment na. Mano gima nega atimo akete ga e inbox. En gima private mondo at least kik jithaga. But man ok means ni ng'ato ok nyal scam. Onyalo biro to scam kata ni nitie moko be mwamanyo. Ka nitie apani kana ambe an fresh ambe nitie koning moko mara manyo kian. Anya wacho na manyo gi. Kaka kar marketing kanyo, kar apani Facebook nitie kar market, kama dhi yude ko okete gik mabeyo miuso. Ora ambe nadhi kanya dhi menyo. Adwaro naneno kwa ng'ato uso hoodie moro maber mondik Kenya. Wacho ni hoodie ni ber to ndiko nani 700. Wacho ni 700. To wacho ni within town. Ya within town gini ber wadhi go piyo piyo. To kachako chat kode. Ung'isa ni aor 700 no mokwongo. An man gik mane pok adhi ma anyiepo Facebook. Ma aor 700. Ochako bukore na aor 200. Wacho ni tango 200. Kani 200 mar kani ndika ng'on nyingi kena ng'adwaro nyiwo. Ochako aor 200. Ni giri bichopo gotiendo, bichopo godhiambo, aor 100. Achaka aor 100. Mani ng'eni an comrade, ane ma adhi manyo shida no kenda. Onge ng'o keta ma onge ng'o inboxa, namba mana keto kanyo onge, man be mamiye namba e inbox kuchucho ni kar bi wachate WhatsApp. Mwachate WhatsApp ni koro kibiro to kachopo town, ung'isa ni warom, ung'isa ni kanye ma nyalo romi. Andalo no nang'e ma GPO. Ang'isa warom GPO. Kara chat gi ng'ame ni Eldoret. To ng'isa ni ati dikelo na jampa. Nyaka sani hapa ni pod arito hoodie no. Haya. Ene gero marane buchopo podi. Koso nuwe. Nuwe nikech makaro shida mane mamanyo Kenya. Haya. To sani secho wiki mara 4 pod dhi mbele. Sani to kanyal timo nini. Mago be lesson Milan Nairobi ka. Dongi. Nairobi kisecho penya kora moja to gin mana mago. Mathoth bende timore pod e mbui. Amedo oro ote mantiere kar kae. Aduogo ka bang' yo makawo sani. Wawinjane pach welo mamoko pod wan go e studio ka pod wan gi Florence Morgan, Victor, Lydia kachel koda Kalisa. Evans miwa pache waduogo bang' yo makawo sani. Kikidhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Lokasa yambo Mbote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Kekoro mwengeji wangu wacho ni tudri kodwa chengeso kwa kelo ni chendro martie dero. Chakra safaga chia nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo piny motimo. Edro.
to ye kanyo ba kan jangolo mar juma. Nakwara Mogajwang kumotingo Madilu system, kumotingo Zaikona Gananga, kumotingo Joski Kiambukute. Geso Bangeso, wangisi nango. See you there. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana RamogiTV. Nyakora Mogajwang machiegni kendo waseduogo e tielo mar ariyo ma en tielo ma chale wachomo mogik ka watieko twak saa 4 osekalo kanyo dakika 6 ka wantiere kar ka wawinjo sigeni mopogore opogore kaka osebed ka irocho ratiro mag jopuonjre kuonde mopogore opogore. Intie gi thuolo mar tuti kodwa achiel kachiel. Jogo ma kuomu bende ywak ni ok gi thuolo mar biro e RamogiTV. Kona kanyo mbalariany ma intiere. Ka intiere mbalariany ma Rongo, ikono kona chon, twagoli Rongo ibiro Nairobi. Ichano chenro chon, ichop kori chieng' tich abich. Ka iwuok Jaramogi Odinga University man Bondo, be wacha chon, mana ka intiere ka mondo mibi iriwri kodwa e chenro achiel kachiel. Jogo man Tombo University bende mano Homabay. Warwako uduto e chenro. Oru pacho sani kuyudo thuolo chieng' mabiro obedo thuolo mar bedo kodu ka e studio achiel kachiel. To sani nitiere ote moko ma oganda osebedo ka oro ka. Nitiere jo mathoth ahinya mosebedo ka oro ote mopogore opogore. Ang' asomgi mana ka watieko magi ang' aduogo ir Florence ka gi Morgan, Victor, Lisa kod Lydia mondo dhi nyime. Ruth Nedhi Ochieng' wacho kama: mbui ber to ji ema tiyo kode marach, especially rowere ma pod somo. Wacho ni anyisoga ji ni take your personal life off social media. Seche miketo ni isomo e mbalariany, i graduate, nitiere jowasiki mane ok ochopo kono. Odhi nyime ko owuoyo, wacho kanyo ni donge ginyalo timo ni marach. Mogik, wach mar jopuonjre post whereabouts magi. Idonje hotel to say post ni enjoying myself at Serena Hotel. Statements bilalo oromo tieki, inyalo pang ni njama manegi kata. Odhi wacho ni koro ok ber chiwo nonro ni te FB platforms gin mana mar fan, not serious business. Awinjo twakan umo Lisa, winjo mano, having fun, an Santorini, intiere Maldives. Ano kan ga gigo. Tiseketo. Jogo bomanyi. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kama: Clovers, an victim of cyberbullying. Sama wawueni nitiere ng'ama okawo one of my Facebook account kendo njao godo jok moko malich. Ondiko godo gik moko ma ok ni kare. Mano okawo dhi nyime kar kanyo. Twak mukelo no ber zaidi. Ye ikaw pach jopiny nikech nitiere joma kecho koda wacho ni nono ka gima gikia timbe hackers. Sani nitiere Engineer Lazaro Kanyambok manyalo romo over 10. Otherwise, Twitter is a little secured. Ka odhi mbele kanyo, ng'ato ok nyal yawo fake account kod nying kod picha mari. Mano Twitter. Mabere chal ni miriambo gini timre Twitter be. Sani gioro pichni moko ma ok ni kare mago mantie kanyo. Ka Facebook admins bende should borrow a leaf from Twitter strictness. Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguje, Kanyada East, erokamana ahinya kuom ote mari mago mantiere kar kanyo. Odi Wortoni wacho ni amora ahinya mag neno
Ujipegare, wacho ni Florence kod Lydia, wacho ni cyberbullying is very common and through wacho ni mano bende ntie accounts manyiri bende ntie godo ka oro details kagi order. Wacho ni mano gik mantie kanyo wacho ni they want gino magidwaro tok ni kare. Ero. Mano ote mar Odiwuor Tony. Ote machielo koro rumo. Wadhi koro wadony kore twak kae ka wawinjo paro mopogore opogore ka wantiere kar kae. Florence, nitiere paro mopogore opogore mantie ka, wawinjo kanyo nonro mopogore opogore mwachiwo. So wach ni wawe kono oganda kama wantie gima watimo gimoro amora mantie ka. Osiepa moro nowacho ka ni ka ichopo hotel to giminyalo go picha mokwongo en chiemo. Eni chiemo no gima lich ahinya mapok ineno e ngimani. Akiane en adier mar wach ni kanyo. Kama intiere gigo ma itimo nonro magi iketo gi e mbui machal nade? An gi pacha nonro na like okay okaket moko manyalo miyo ng'ato bedo suspicious about ngimani monyalo biro mo oroch go ngimani e yo moro. Inyalo keto mana maybe iketa keta gimoro maber moro ma kaka mana ng'ato sewacho sani ni ok ji temo chopo e mbalariany kata yani e skunde mamalo go. Koro gima ng'ato nyalo timo ni kata kiketo to kiket moro ma miyo ng'ato dhi bedo gi paro mare chago koro sechopo kata korero sako kasore. And then hero duoko owadwa ma Evans owacho ni okonyal miyo ng'ato namba ne e Facebook ama okonyal like okonyal wuoyo gi ng'at mokia e Facebook, onyalo wuoyo mana gi jomo ng'eyo machiegni. But anto gima ng'eyo masani ni account moso mar Facebook bedo hacked e yo moro mok ber ahinya. Iyudo ka ng'ato osekwalo account ni kikia. Koro kosekwalo account ni dong odhi keto image ni, odhi keto details ni maber machalo kodi. Koro onyalo donje ni inbox mokwai namba karo ken ng'ama yani ok en ng'ami paro no. Koro kanyo bedo ngidhi yudo kodhi idhiwe ni iduoko ng'ami ng'eyo kar iduoko ng'ami kia. To kanye ma kwalo mar nini no chakoga, kwalo details mag ji no chakoga. Miyudo ka ng'ato tiyo gi details ni e yo marach. Mama ne miyo ntiere identity theft. Kata kuoma nonro mar ng'ato iwuondre ni ng'ane kare okinen. Nyakora moge jwange Facebook kanya Cleophas Oluoch achiel kende piny mangima. An kakete kanyo to en an. Kain Milton Ochieng Jaka Black ntienga moketo picha kata machalo mar Milton Ochieng Jaka Black kata moketo picha Lydia Okeyo to ken account mar Lydia Okeyo kuom ranyisi. Abila go wacho ni mani oyo ma to ken kata wacho ni samoro kwa account waketo fake na machanga to kawo keto kata mieta ko kabisa mar dhi nyime nikech ok nyalo account mar ko kigo report. Moga kurga kori chero gi jogi ntie ka gik mathoth ahinya ichiwo kar ka kero gibiro achiel kachiel. Winjo kanyo gikoni mana ni ka nonro niket kar ka nonro magi mochiwo oko ka manyalo keto ngimawa kamoro matek ahinya. Iwacho ni namba simu ntie ka en gimoro monego bed ni en mana mari kende. Erokamano Cleo. Kendo nyalo wacho ni namba simu ema sama okete mbui kacha kelo nwa shida mang'eny. But anyalo wacho ni kata Facebook osetimo improvement ma sani mondo mi ng'ato yud namba ni Facebook en mana ni ng'ato post to okwai namba ni e post mo post no to i reply gi namba ni. Koro namba ni no en public. But ber ka ng'ato kadwa namba ni to Facebook kacha ntie gi kar chatting ma en achiel kachiel i message ng'ato ma gino it's not public. But sami keto namba ni Facebook kacha obedo public. But an gi shida gi WhatsApp nikech WhatsApp koro namba ni nyaka bid kacha. Kech kata kanyalo paro kana ni sekendia University of Nairobi ntie information mano trend kabisa e WhatsApp groups. Ntie nyako moro ma iwacho ni ngi kute magayaki. Koro okelo luoro ne jok mane gisetudrego. Nogolo list. List okowuok. Wacha ni kana ing'eyo ni ngi tudruok gi nyako ni gi team testing. Koro gino okelo attack moro ng'eno ne gi team gige gi pile ka pile. Koro anyalo wacho challenge sana ni WhatsApp koro sani kata hackers gi yudo thought of our contacts e WhatsApp. Kasto gik mo post TikTok, Twitter
gi affect oganda nikech sama anyuola nigi lweny e ot to gikete Twitter kata gikete TikTok, ji neno gi, to sama ji neno gigi to gibe ginyalo dwaro timo the same. Koro kaka nisewacho, gik moketo gigewa ma oketo e mbui kik bed personal, warang gik monyalo keto madhi impact oganda e yo makare. Erokamano ahinya. Victor, ponono ng'ato wacho ni pimone gi muya, koro wada limit giwe post ng'ato dhi mbalariany oketo pichane kacho graduate otieko, wach ni ero kuom ranyisi Faith Atieno otieko KU, otieko JKUAT, otieko UON, otieko Moi, okawo pichane oketo kacha e mbui. Mane achiel kuom weche ma iwinjo ote moor kar kae mantiere, achiel kuom nonro mamoko mantiere ma ng'ato wacho ni ero gigi onego bed magi kik itang'nwa e mbui ka, kare mbui nitiyo kode nade. Ng'ato nyalo penji sani ka idwa limit ji koso ji onego limit gik ma giketo. Erokamano Cleo. Apane sama ng'ato post, mostly mbui ni kaka youths watiyo kode e manyo fame. Wadani wa mondo wang'ere ahinya. Ka in Nairobi to ng'ani dalacha mabitiyo gi simbe moro mar loan kata monyiewo, bendo ng'ene Onyango no graduate. Onyango ncho graduate mani ng'ene koro ilandori. But aneno ne okorach ahinya ki post picha ni e Facebook. But makoro dhi kelo shida makoro ng'ato nyamanyo much about you en sami yawo account mar Facebook mama to alana advice kata fellow youths ma moko njo timo form 4 trito donje colleges to gi campuses ni. Sami create a Facebook account ntiga kumoro kar much information about yourself. Kaka school kamisome okelnga nyaka high school inyaketo kanyo committee then tika mukelo kar contact minyaketo email ni then iketo number ni be kanyo. Koro anya advice ni onge tindi mun iket number ni. Namba ko chuni nyaka ng'ato kwayi ni koro ubiro inbox koro kwayi samu chat kode cha. Kata ni sami post kaka Evans na chini nya post then ndiko namba ni piny kanyo you can call. No, that's not necessary. But kumanya ka take care en sami ya account. Kikiket number ni kachacha. Inya keto mana school ng'ato ka ng'ema nyigi school. But number ino kikiket mano miyo bet inya bedo hacked piyo. Ketika sani recently nti gima dhi mbele mabem. Anya advice jo nyuolo ma donje Facebook manya neno gik matimore kaka ntende gi bet gik mu post. Yedo ka ng'ato account me pane ma oseneno mostly sani kaka timore in the few months. Ng'ato account ni mar Facebook then yedo ko post apano kalur marach bang' ng'ona post pornography gi. But en moro mokinya watch. Yedo ka ng'ato ket account ni then jineno ngi sama ji oseneno sama ngi senen account na mar Facebook. Ikadho tiromo gi gita bila na account na idhi bedo soft, idhi bedo nyathina ng'atime dho kenan ambe gino letna yanya paro friend na moro ncho bedo stress kabisa ka janyuol ne dhawne ne magi gik modhi some school dho en noko timo gino ng'ate mo account ni. Koro akwayo ni kaka youth samia account kikiket number ni then WhatsApp be ido ka jok moko matho text waka moro koro case na cha ido ka ng'ato ido namba ni kyak mo yudo ke chito no kimiye e groups matinde wapo donje mang'eny gi yudo group yawo Migori County kia ng'a politics yudo link sechwado yudo UN kia ng'a comrades sechwado donje okay donje to ok rach but kapok idonjo rangi anenen mara ng'owa group ni joma gi mantie iye kechido ka groups sana mag campuses gido ka jomoko ni gi mang'eny ma serious ma yido ko yaw mar comrades but ok en comrades odo nyaka jok kuma tiyo mas kamas gi odonjo kanyo mar manyo details gi ka ngosema details oro kuma chielo ng'atang text go chako oro ningo offensive messages pictures moko ma richo to magi mamiyo ga komido ka comrade o commit kara suicide odere. Erokamano ahinya. Wacho ni waduok chien okenge mopogore opogore ma wachiwe nonro mi kwa bende kokalo e mbui kanyo. Paro maliwa ahinya ma wasomo kar kae nonro mantiere Lydia ma oganda ntiere godo nyithindo manyiri to mapenjo manga penjo duto in gi lisa ka angleso do thuolo mar duoko uyudo thuolo mar keto nonro magu oko kanyo kama guntiwinjo kanyo ote manya Ruth Nyathi Ochieng awuok antiere Dubai in Dubai intiere kanyo imanyi di Malindi kanyo imanyi
ichopo kanyo iyudo ka gik moko ok dhi e yo moro makare kaluwore kod nonro ma iketo kata in space mari owuon obedo maonge kata obedo matin kaluwore kod nonro mari ma iketo oko ka. Nonro mage monego bed ni iketo oko kata kuom ranyisi mage ma iketo oko in ma ng'ato nyalo yudigo mayot ka ng'ato manyi obed yor tich kata yorno mar osiep e kinde ma gintiere ka. Erokamano kendo kuom miya thuolo ni. Apani nonro ma ng'ato keto, an kaka Lydia ayiero gima dwani owadwa ma Evans one gi nyaminwa ma Lisa one. Koro an kaketo information na e Facebook kata e Twitter, onego ang'e ni en ang'o madwaro gi Twitter to en ang'o madwaro gi Facebook. Koro kawacho ni Facebook ni to en mana for fun, onego aket details mang'e ni ok gin serious. Ok ginyal konye e yo moro amora ma kata ka ng'ato oak gi, I'm still safe. To kaka WhatsApp business, ka in gi business mari idwa lando e WhatsApp, ting'e ni mae kar ohanda, information miketo kanyo ok nya bedo gi mar Facebook kuma ionge serious business kucho. Alafu wan gi ratiro mar keto gimidwa ni dhione. Nitiere settings e mbui gite. Kata Facebook nanya keto namba na to namba nane maneno kenda. Koro en yiero mari kidwa ne namba ni kata kidwa ni kikane namba ni. Alafu okwanya bedo mariek malo waka nikech okadhi keto namba na e Facebook. Lakini ng'ani dhi kawo pichana, dhi kawo nyinga, dhi kawo details gate oket kacha ochal koda. Koro kanyo aparo ni pod tiere shida. Alafu mamoko pod nitie onego bed ni rango dongi. Aya, ang'o duoka ne warangi mathoth ma pod nitiere kar kae. Lisa, mana penjo machalo kamano, nonro mage monego bed nitiere kar kae to penjo machielo ang'a chako mana kodi kanyo kama wantiere. Mokwongo nonro mage ma iketo oko. Mokwongo mondo mi ng'acha ne chopni, nobiro iri e inbox mari, okwayi namba no kende, imiye namba, kaeto bang'e ochako oro ni pichni ka, koso nonro gi noyudo kende ka in miketo gi kacha, iwacho kanyo ni an koro an Lisa kaka an model, to reach out for contract, for work, 07 email na indie ka, iketo gi kanyo to nyaka website mari kama giyudie, gi other links kama gintiere. Mana e achiel kuom yore moko ma models bende nyalo bedo ni bedo targeted go, bende initiyo kode yo machal nade. Nonro gi niketo oko, koso ng'ano biro inbox ni, okwayi tichiwo. An social media, aparo gima okonya gi social media inya, abedo an kod awareness. To be asomo rango kaka onyalo ketha, kaka nyalo konya. To nokaketo nonro na e social media kata e Facebook, makata e Instagram. Nokaket ga details na. En ga mana nyinga madwa mondo ji luonga go, kata kilonga ji luonga ni SpongeBob, wachero cartoon. Ero ni SpongeBob, kora ndika SpongeBob. Moko mpenje kia ni ng'ano Lisa kia email mara nitie privacy settings. Aparo ni kila social media nigi privacy settings man makenda marango. Ng'acha kaka noyudo contact manoyudo kuom kama nwadake chon. Nitie wuoyi mane osiepna, mane neighbor to nwane school achiel primary. Kora chalo no miye namba na ndalogo to noyudo access mayuda. Wach kore ni kod information me kama ng'eny. Ng'en the moment misebede limelight, ibedo public figure kaka in Cleophas kae. Nde gik moko mi protect ga. Ng'ato nyalo wuok kacha to wacho ni ugo picha moro ni go chon kija labda je class 4. Seche moko ni iluokri woko. Ng'ato wacho ni ero Cleophas kae. Ng'ano wendo ochal kama. No, an anonymous account. Mane gima jito kata Telegram. Telegram is known for anonymous accounts. Ng'ato tiyo ga anonymous account to oro. Instagram also known for anonymous account. Ng'ato tiyo ga anonymous account to bully. Ken seche moko ing'eni sani ji okawo generation mwantie, wacho ga ni generation mwantie mose mi nying ma Gen Z. Gen Z wadwa team gimoro koko wadwaro. Waneno ni kahinyi, yani hinyruok ma kahinyi bi yuag, mane morna. Mane mor ma Gen Z sani. Katimo gima chal marach kama mane morna. Samo keto details kacha, ok ni kati nyalo yudo ni ng'amo scam ni ng'amuti. Macha wuoyi matin. Seche moko understand na amomi otimo gir kailani. Mano seche moko nyalo mane yo mare mar chiemo, marito odgi, seche moko en pressure kata chulo school fees, kata mane sapa mare kaka comrade neno. To
ranyisi maketo details kacha nitie privacy settings kasewacho sami keto details ni kacha okinyeo okonego ichuni ket namba ni na must ngato kadwa aparo the easiest way mangato en safety ahinya mangato nyaka access loso kodi kata oro ni message kacha aparo ni email via email is very safe, Google is very safe. Wach ka ngato temo Google mari kelo ni ga details isimisi ni Evans otemo donjo kae en any town mare Kisumu to ino ken Kisumu in koso ken ni wacho no oken an alafu block immediately report kaka scam ta account mari keto bedo imiye rati imiye block ma termination ma account no konya access kendo aparo mane the safest market number online oken safe ahinya details kata nyingi keto an kata jok mongia gikiaya kata school mara kirange school kandiko gika details e Facebook kata Instagram nge kama ndiki kata school nge kata gimandiko ni asomo kama kayo chakra yudu ino kaka no timo na biro balango details me kaka kandiko pin adhi bagolo arucho gik mo ngato nyalo yudago kata nyalo manye yo mane na dhi bagolo koran kidwa manye ioro na mana email mondi aka neno bro accept ka kiai taberi nyalo reporti akia ni ngama nade ero kama na inya wadalo kotanga kendo ranga okang machielo wawuok nade e obadho makoro ka oserochra tichi kaka nyathi manyako kaka nyathi mawuoyi e mbui osemai gi duto mondo mwalos mbui wa obed kumoro malongo mondo mi nonro waket oko manyalo neno ka joma undu biro monjowa e mbui kalure gi nonro magwa maketo oko kanyo wadano chuma na ranyisi kuom wan wawegi gigo masebedo kanyo ka wakade gi okenge mwasekao mondo mi chung mali bed motegno kendo isud nyime gudu gino maitimo obed sikul obed wala obed tich maitimo achako dilisa sigana mani chako kunwa kae ka wantiere gino mane ilero nwa ni ngani mano chako manyi midiero mani kale mani luar mani do hinyruok bang mano enango mani some iye kanyo to ni chung nade kendo ma isudo idhi nyime kod ngimani kata kodoko ni ero ni kala chier nade giman mabiro kalure gi mbui semano oro na message kailago no oro aparna non kusim moro details okanya access ahinya but na save for future purposes in case ngani chemora chel no bi ojimbre na wachni ngama kama na neno ngini okoya gima mbele na save for future purposes mano Google no konya but gik mano ndiko aningeni gima duong ahinya anoka buoga buok no mi buok mokwongo sama ne oro picha ne ntie kamano antimo modeling e swimming pool to ne ogoya picha koro picha ni ngene no machon 2019 kucha to emano ore mano mi buok mondi tapenjo to ngama ni kod too much information about me mano manisa ngani stalker mokwongo narango safety mara to kaka no loso ngisani onge gima ni timna abe angira kod jok madongo nyaka status bongia to nacho ni sawa dan ngin koran duoke ni en sawa kidwaro ni itim gir kailano midwani expose kati yori telegram kakingisa ni bro telegram anoka jati kon telegram na donje telegram wachingano no miya pressure no badonjo mundani ka ngani post gini nyaka bed ready mar goe koro vita a ready wago rekode mano kaka no ndiko na gika ana duoke ni kamori gimidwa timo ni neno ni kihinya imia cyberbullying ratiro njoro mar tiyo gi mbui marach kuoma ana unge shida gima mori do gin ngama dhano be gitim gima mori koro neno ki ibedo kiduok record jogngel jomoko gone ga sim moko to ngisi message kata gi text kibedo kiduok record gi e kaka gido ni ngani en wi kanyalo goe koni anyalo hinye koni to kibedo ngamani in tim gimidwaro anna doke tim gimidwaro mori indi tim kamano be kineno gimidwa dhi timo bro kelo ni impact ngimani kata bro loko ngimani kamoro intima koro woinino neno ni okan very focused on gigo lakini deep down ngina na duoke sama sitieko loso abedo kenda ji console ngini mentally koro nyaka pacha chak tiyo koro pacha nyalo paracho ntungani kotimo kamae what if onyalo threaten na kato bio nega ngima na nyalo bedo at risk ineno ngima ne manarango mondi koso nyalo biro kama dake kosa chak ngini koro no chuna awo kama na ungeyo adhi kamoro nono mondo ngano kik ngiya
kata koro kata kama donjo kadwa na share any information kuom ng'ato kata kopenja ni miage kelo kadwa na share wachno miya luoro kongere gi jok madong mano manisha ka otamineta ogola iwoko kai mano niga onge ngama bro luo case na wacha seti ubacha chan nyako kailane no timre kama kamae koro an kuome kaka nakao gino na bedo piny baji consult adok piny arango social media maker kaka handle gi kaka timo gi gik maketo yie gik ma post ko mano ka ja post gik mang'eny ahinya kata representative gik mandiko piny en ang'o maketo e mbui kacha koro gik moko matimo mang'eny kata sani chakre unlock gik manandiko details meka gimora mora onge ng'ata mosebiro approach kendo iga nini od scammer kata dwano hinya onge kendo ng'amos approach en mana kaka ikawe kaka indiko giki piny kacha erokamano Nyalisa ilere makare piny naduogo mondo miamo penj waduto kama ntiere ka wayudo thuolo mar chung e yo machal nade teko mar chung chir mar chung kendo kata kodoko ne ratiro ni roseroche mondo mi wageng jowa mamoko kikale obadho machalo kama nikora mogi jongen samweno sekal dakika 30 wakao yo machielo kama waduogo mondo mi watieki giwelo montiego de studio okinyi makawuono kikidhi mabor medoro ote go duogo somo gibende bagu yo masani Chakuoth materi kama berlilo emanitie donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro winjane sigand kastembewa moseyie kod ber magiseyudo Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa limwa e badwa ma Manjit House Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya gochi e 070 Adek Abichabirio Aria Borachiel Royal Mabati Factory Excellence Redefined. Well Santos Glorious PD Sagon Osebedo kinde balach nyakwa Ramogi FM nie boma Romo peke ndo sepange in style Geso tarika ucheldu mara ngweni gari ndiko chakure sario mara ukinyi nyaka sao chiko mamidhiambo Waromo Ruma Grounds kama the king of Ohangla Ema Jaramo dhiketo stage piny Gingolo mamoro bang moro nyaka giko Tokocho putie no Ramogi FM kurika mako rekoda Ramogi Ohangla Rumba Band Enyasi mapek mar safari ya muziki album launch mar the king of Ohangla Ema Jaramo nyaka che Jongolo kaka Prince Inda, Johnny Junior, Ferija Kadongo, Okodja Rapogi, Elvis Kadori, Kaka Talanta, Eli Toto, Diketo stage pin back to back. Regular, only 1,000. VIP, 2,000. Tokopo, mimi joni baba kadara 5,000. Mimi naitwa Anthony Kremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha niambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunabeba manager. Nilikuwa na nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twende hivi tubet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 *402# to get blessed. Bote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekoro mwenye wangu wacho ni
tudri kodwa chiengeso ka chiengeso kokelo ni chenro mar tiedero. Chakre sa pagachiel nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo edro. To ye kanyo bak njangolo mar juma. Nyakwara Mogejwang kumotingo Madilu system, kumotingo Zaikona Galanga, kumotingo Joski Kiambukute. Yeso kwangeso wangisinango. See you there. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was a gotten opposition. One was a gotten opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Nyakwa Mogejwang machiegni kendo makore ntielo mogik chuth. Asingo ni maen mogik chuth. Koro mo saa 5 kata koro tieka wa ibedo gi Jumapil, ibedo gi ok Jumapil, ibedo gi weekend maber, chieng' tich abich maber, members day maber, jogo mago punda. Neno kanyo ni tuke mage mantiere, yiero kanyo kida tugo mane kata de kanye kichoma vieta koso kide kanyo ndie kala papla nitiere weekend koro kwado to chomo mana kanyo. Koro wabeda karka kwane ne kanyo ni ntie moko bere ja tax itimuge machala Nyakwa Mogejwang maraka ntiere karka wami thuolo maroro ote mari kachel kora kaparo mantiere godo e chenro kinyi makawuono akale ote mokari adek mokalo SMS magwa mago mag ariyo adek auchiel no kod mago bende ma kalo e Facebook marwa kaka RamogiTV. Wane otego sani ka achiel ma ote mawuok kuom Awuondo Geoffrey. Wachano yaure e jaga baba. Jo matiyo gi mbui nyaka tang' ahinya. Ber ka ing'iyo gik moko machalo kamae. Website magidonje. Wacho ni moko nitiere molosi mag kao details magi. Bende ging'eyo ni mano timore. Odhi mbele wacho ni nyaka irang osiepe maiego mondo obed osiepe gi e Facebook kata website mora gibed joma ing'eyo personally kata ng'ama ung'eyi ka bende ang'wa penjo moko mantiere kae. Florence ang'o mak penjo go gi Morgan kanyo wabiro kanyo mondo miwa sigana machielo kotenre kod ote machalo kamagi. Mar adek nitiere links moko ma olosi ne kwalo information magi mago machalo ni pichni maricho ino kanyo ite mar adek. Ite mar ang'wen kik wati gi common details machalo kaka password ni keto ID number mari, phone number mari, etc. Mane kama hacking chabende timore. Email address iketo ko kanyo, password ni tiketo your year of birth. Ng'ato ngino nyuli 2002. Kachiel kuom welo mantiere kanyo. Koro Mogejwang warang groups ma wadonje. Details bende ma waketo e mbui bende onego warange sana. Mano ote mare mar auchiel. Erokamano nya Awuondo Geoffrey. Ikono ane neno waka intiere karkanye kata kamano dieli opong mano ote mare mano nyinge mar Facebook awuoro mago eno nyinge maji donjo go Facebook ng'an sama nyaro ni nyinge jo Hakimu tie kono Facebook acho luongore ni dieli opong Cleophas RamogiTV neno maler e gwenge ma West Kenya Mkago kethruok mar mbui en ero mari Christopher Pondo mar Masasi Aligega mbui konyowa but nitie jok moko makethe to ber ka sirkal obiro ng'iyo makendo konygi. Kokamano wach kuom RamogiTV wawinjo maber. Erokamano ahinya. Ote mogik mtoto wa Alisi wacho ni wuod Tabi mamin Vela nikech nyathi wuok sikul ni pap to omanyo simu kama ne opande omwak to ing'e ni en go monego tim kanyo ema koro kanyo to miye uru nyithindwa puonj. Ahero Ramogi sana. Erokamano ahinya mtoto wa Alisi mano wuod Tabi. Erokamano ahinya
koro ka wantiere kar ka winjo ote go duto kama gintiere gik mone gikete mbui gik okone giketi ayo maber ni waseyudo gi kanyo dieli opong e Facebook owacho ni Cleophas kethruok mar mbui en ero mari. Peter Okoth wacho ni mosna lady Omungu Abel an Rongo kama Gambo. Robert Odhiambo aneno chenro kawuok Moi University. Ero kama na enya meduoro ote kono kama yudo achiel kachiel okinyi makawuono ka odhi nyime kod twak kama ne wasechope ichung' nade kendo bang' kisekale gik machalo kama omenda odhi idonjo kumoro osiepo lal ineno gimoro katimore mbui ng'ato luwi ogoyi ohinyi iyudo teko mar chung' nade kendo mondo ilok gima ne timo e mbui cha mondo mi kik kelni hinyruok. Okay, hapa ni kanyendo to ka for example ng'ato ung'ei maber to diogoyi maybe Facebook, Twitter ama WhatsApp inyalo bed piny tiparo ni kar ang'ama na timo momiyo ng'ato timona kamacha to but dhano be puonjo tek African puonjo gi tek maybe anyalo timo the same thing ama anyalo timo the different thing mabene koro atime right pod obiro mana yanya koro en bedo piny you regain kasti chaka wuoth manyien yeah kamano ibed piny para manyien mondo mi thuolo maso nikech obvious kichaki bedo iwacho ni ati atim kama obvious pod ibiro yudo ng'ayanyi to kineno ni ati gino idhi kaka apani jatend piny mano mo retire Uhuru Kenyatta kanoneno ka gino lich e Twitter no accept kendo no wuok e Twitter mo bedo gi peaceful kineno ko okinyal manage the pressure man e Twitter nikech pressure mar Twitter kata sani itimango okinyal manage en ni kokinyal stand the pressure iwuog e Twitter kinyalo stand the pressure bede Twitter regulate gik mi post to TikTok ochal nade ponono Florence machiegni mokwongo wachung' nade kendo bang' kosepodho e wechegi mag mbui nonrowa osebedo oko kanyo oseroch ratiro gi duto kama gintiere kaka rawera kaka japuonjre kaka wacho ni kinde mane kalo e achiedh nade gi mag mbui nene sikul isomo iyudo thuolo mar concentrate e yo machal nade ma itim penj kendo ikal penj iwuo gi ji dala jogi ong'e maber ni pod in mana Florence achiel mono tere mbalagani. Erokamano Cleophas kendo kuom thuolo ni koro anyalo wacho ni yes recovering bang' gigo kosetimre te bang' ng'ato kosetiyo gi details ni e yo mayot e yo maras recovering ok yot ga ahinya jowete iyudo ka seche moko ibet piny idwa timo yani iparo kata ni idwa somo lakini okani understand ing'eya ni ji wacho ang'o e toki kocha nyuma ni kocha ji wacho ang'o nikech okinyal ng'eyo gima ng'ato paro kodi koseti gi details ni yo maras nitie atiya jok moko mimiga luor cha but koro kaka gidhi kawi ok gidhi bedo maber koro anyalo wacho mana ni gima kamano oseyudo wan ni jorowere gima wanyalo timo en mana ni iduoga piny alafu iji recollect tu dong ing'eya kaka intiega like ing'eya characters ni koro kata ka ng'ato notiyo gi details ni iduoga piny unajielewa tu and then iyuda ka iboduoga maber but anyway anto kata mane ng'ato otimo na e Facebook noko ketho na like noko chanda ama noko duoko wiya piny wachna mar somo noko duoko na kanyo to nikech an ang'era Morgan nyithindo ma yawuoyi wacho ga ni joling' ahinya kata gige timgi ero ng'ato kaka Victor ka gino notimre ne en pono lengo kawuone mokono wa RamogiTV ka samoro gikale achiedh nade mathoth ahinya chung' malo mar nyathi madichuo nikech wacho ni gender based violence ok ma nyathi manyako mirocho ratiche nitie nyathi ma wuoyi bende mantiere kar ka e kinde ma irocho ratiro ma nyathi ma wuoyi ochung' nade kendo mondo wuogi kata udhi wuoth oko kata ka Evans ema nokalo yiero masani yiero mabiro duogo rem mondo oyud teko mar wuotho kendo kaka leaders bedo ka wuotho koseyombo ochal nade e kindegi. Anyalo wacho ni ok en gima yot but wan joma wuoyi onego obed gi confident anytime gimoro timorenwa marach onego owuog oko kendo communicate to kendo anyalo medo ni ok ochuno ng'ato bedi mbui
ka ineno ka mbui cha onge kako geri, woga e mbui kanyo mondo ibedi gi personal life ni, nikech kaka ne wasewacho, jomoko keto details personal life, odhi kata hotel moro, romo odhi State House, odwa ni mondo ji ong'e ni en State House. Ok en gima rach, an aneno ni ok en gima rach, but koro ng'ama koro dwa atake nikech odhi State House, ng'ani ema rach. Koro gino kendo duokowa e anyuola kaka wadongo, kaka oganda. Koro ber ka pressure nitiere, hackers gitimo gigi nikech pressure magi kadhoe e ngima mapile ka pile. Koro ber ka sirikal timo kaka nyalo timo to solve unemployment, nikech the moment people are employed, cases mag hacking go dok chien. Kasto ji onego bed gi awareness ni mbui kae gima kama nyalo timre, mondo kotimre to ok en gima buogi, en gima ning'eyo ni ma nyalo timre. Koro yudo kinga motegno kendo nyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Morgan. Opiyo Victor, in e sikul onego bed ni uchung' malo bang' midhiero yudo timre, yudo teko mara dhi nyime gitimo chenro mamoko mapod nitiere godo kacha meda timo pile ka pile. Yudo chir kanye mar chung' kendo mondo idhi nyime bang' ka midhiero mane kalo ni kuom ranyisi? Erokamano Cleopas. Joluo nowacho ne kama wuoche di godo in eming'eyo. To joluo achiel nochako wacho ne kiwinjo ka tonga no pek, kete piny kikaw mayot. Matemo fulo nango. Wuoche madini yudo ka en Facebook oinyi. Wuoche yudo ka en WhatsApp groups mdonje mang'eny, Telegram, TikTok. Ang'a moni mondo milonye oko. Kech odi matene onge ber mokelo ni. Instead mar kelo ber okelo ni rach lilo. Koro ane mondo ilonye oko kaka anayudo ka Telegram no inya. The first thing manatimo bang' ka ywak 1 week. Gima natimo ni nawacho ni ng'ado bura e chunya mapane onge gima bro golo kaka naseng'ade ni message mora ma de WhatsApp mopogore gi namba ng'at ma save ga e simba report. Apane mano gima ntiere option mantiere WhatsApp kachacha. A report, delete, gole oko. Onge gima nyawacho kode ma important manya konyago. Apane mano kora blog oko chako text kendo. En Facebook chako na moko ma oro ni Facebook odonje inbox ni mara nini kitim kama a report. Monda bedi kwe. Mane apane gima ningo watim. Erokamano ahinya. Lydia, koruka kori chung' kendo ni itime yo machal nade gi midhiero mopogore ma josebedo kakale. Kuom ranyisi mano bende nyalo chiwo thuolo ng'ato kaka Lisa ka en model tendiere kanyo winjo ka pichni magigoyo ma giketo e mbui biro mopogore. Jomoko nyalo biro kata gi comments man gi hera mogundho, to nitie moko mabiro ga yany moting' mana go gunia ayany turi ipenj ng'ata koso ne kure. Iyudo chere kanyo kendo mar wuo mondo mi ichung' kendo idhi nyime kod chenro gimetimo. Aparo ni kapok idonje mbui onego ing'e ni mbui ni adhiye, ang'o maber manya yude, ang'o marach manya yude. Koro kang'e ni mbui ni ayany nyawuoke, onego abed ready for ayany no. Kobiro atimo nang'o. Koro gima aparo ni mbui kasedhiye, sirikal nyabiro regulate jo ayany, lakini mental health na koro an kaka ng'ato onego ayiera, onego ang'e ni anya timo ma, ok anya timo mae. Koro sami anyane kuo to kaja kuo, onego ang'e ni ok anyal kwalo, abed at peace with myself first, mondo kata ka sirikal di regulate kata, I can stand up for myself kian kendo. Nikech ka ng'ato kawo picha marach okete Facebook na, to jonyuol dala ok dhi elewa ni gini otimore nade, kata ne moka keti. Koro kapok ayiera kian, onge kaka dhi convince gini no kan, okanye explain ne gini gini notimore, to notimore yo makama. Koro apani sama shida machal kamano komaki,
bed piny ilos gi chunyi in iwuon mondi ming'e ni gini to osetimore. Next step atimang'o? Next step adhi nyiso ji nang'o ni ma nokatimo, gini notimore na to noken an. Alafu number 2, ok wanya wacho ni platforms gi ni ka gi affect tiwuoke. Koro ka anatimo ale TikTok to ji yanya, koro awe ohala koso atimo nang'o? Apa ni onego ayuda yo mwanyalo kata ka gimoro rach inya yudo yo mi control ego tibet kanyo tiyudo maber, focus on the positive tiwe the negative. Erokamano ahinya. Florence. Yes. Wachopo kama wadatieke chenro. Adane duoke penjo malidia, penjo karka. Katimo wala e TikTok, awuogi kosa dong kanya nyaga kodgi kama gintiere kanyo. Kata ga yangu duto kama gintiere. An gi pacha, anyalo wacho ni okay, an ka an to kanyal weyo ohala nikech maybe ohala no ene kila kitu mari mbele wala nyuma. Maybe kanye mitie imanye kata gimoro like ine background. Wawach for example jama woke background mapingi yudo ka ng'ato ipuonji mana gi organizations masani owuok gi. Koro maybe for example organization no decide ni enobo chulo ni mana maybe part of school fees and then orang nigo maybe gik moko matin. Koro ni wacho ni an koro kaka sechopo 18 years and above anyalo decide mondo koro aman kata chiemo. Koro for example idhi e TikTok kanyo iloso videos ane TikTok okinyal weyo kami yude chiemo michamo pile okinyal weyo jowete wawachura wacha dier okinyal weyo maybe nyal manyo mana yore moko mag nini yore moko ma inya gengo go depression ma maybe ngato koyani ijielewa tu ibeta betanga manigi self esteem malo. Hapa ni kama wache ni ati ka post gimoro for example otimo wala to ngato ngisi ngato yanye mano chal ni ati for example iwuotho town tido ka jogedi jo mauso longe gi ama jo mauso karibu customer moko kiwuogo moko ng'ang'e gi wang mage. For example chieng mana dhi e chiro Yugis ta winyo kama mama moro dong'e jok mauso gi karibu samaki to di chuo mong'iso ni karibu samaki no lokore to ng'ise ni ya gone chuori be karibu samaki no to di chuo no dhi. En gima kitimo business nyaka ing'eni ma ogik mantie. Koro mama nok ne nyali ya e chiro kanyo owuok odhi dala nikech ng'ato ng'ise ni ya gone chuori be karibu samaki. Okonya wuok odhi dala lakini gini affect iye onya winjo lit iye onya winjo ni to ng'ano no nyisa kamano nade tana rwaka chiemo ere kako odhi paro no odhi tieke nade. Mano hapa ni en gima nitie ohala. Ka ni somo business nitie risk. Mano nyalo bedo part of the risk mibiro yudo wandi. Aya kama de risk opio eda medo gimoro wie kanyo. Mana mapiyo mana kaka generally otimo keleno kano wasomo business high school kocha anungswane first feature of a business person nyaki bet ready ne inyalo yudo lal saa lal ni koro ko TikTok onie ngato bani wach tisenge malene kanyo wandi kaka walal no kamano kikiwe kingeni yude gimoro but gima dhiera Facebook koni binti gimwayo de ngato chako ya nyu chako joga kod marach angi sike ni koti yudo ala kecho ala mane no yudo tena ala mar kuwa kano jogo wundo wado ma generally. Aya lesa kata kabiri mogana kato bae kama duogo yudo weche mogik sa odo ndai kade kende to tieko chenro an gi madamede wach ni yes ngaman kod social media crutch obo ber e moro technology obiro kaka wadhi e ngima ko nyalo wacho ni wadog chien ndalo mane onyuol Yesu 580 BC ka ok wanyal dok chien wach ndalo machon ka jonyuolo ne gisomo kod somo kata gitimo tijegi ne onge sim ne onge kekom nen mana ndiko ne nitie book marom kamae mundike karatas ka injera ni yoro ngise ni anan America agoro mana karatas ni kokale ewina lakini sani technology obiro oloko gik mang'eny gima da wach ni okni wago wach ni technology rach gima modhi gini mabiro go technology mabro bedo take over kaka sani skunde CBC masani CBC en somo makonyo nyithindo sani dongen mandalo machon ka but sani miyo nyathi matin
maja class ang'wen kadi mulungo ni stine grade 4 grade 4 nyalo wacho ni an sani an go talent mar timo gimoro nyalo kata twang'o suit midwaro mirwak maler no en nyalo bedo tailor wach koro puonje kako timo ngi talent mare mano through technology another thing ko bedo kuome wach ni aweyo ohala matimo e Facebook wach koro ng'ato oyanya gima the first point en mentally nyaki bed assertive kibed assertive makata ng'ato ngisi yango mano erokamano Lisa Morgan wach mantie kanyo kato kanga biro ire piyo abiro kawo wach mogik kuomi kimero gi wach mwacho sani kata yud Lydia Florence kod Evans kata mwatiko kod Lisa Bankontika Morgan erokamano kendo an anyalo wacho ni mbui ber nikech nitie jawer mowero haijawa raisi mondo mi bed jawer ma en sani en nikech Facebook kech noketo post video kako struggle Facebook kacha to mzungu moro nonene Facebook kacha bo promote bo finance nen kurumbu iber wan kaka Darren Heart Foundation oseyudo a lot of donation kowuok loka nikech mbui koro nyalo wacho ni mbui ber wan kaka oganda warang kaka wadongo e yo makare mondo kikwo duar shortcut wan kaka rowere wohero shortcut to mane gimosemeswa koro oti kod mbui e yo marach weuru wan kaka oganda otiuru gi mbui e yo manyalo dongo nyawadwa gi nyalo dongo kaka oganda erokamano akaw mano kaka wach mari mogik wach mogik mana matin ahinya to tieki wach na mogik en ni sirikal be orang kaka nyalo donjo e weche mbui mondo giket chike manyalo konyo oganda kasto daher na mos ni ji adek mama wa Kanisiaya gi baba wa kendo Bernard Mboya osiepna University of Nairobi kaachiel gi Brian Ogalo kod Chadwick erokamano baba gi mama rokide luongo nyingi baba na en Consolata Anyango baba na en Bernard Okero erokamano gi winjo osiepe gi miluongo nyingi to mami owe opio Victor wach mari mogik sani ka watieko mana bwo nyiriri 30 seconds kana to watieko waloro ng'wech ka iko sa urumo nego wa erokamano watigi 30 seconds wadog gima nyamina temo wacho point mar assertive nitie kama seche moko inyalo vumilia mondo ikaw mago but ivumilia mainyi ibiro ng'iyo mano koro wachna mogik en ni mbui ber kaka ng'ato notemo comment kajacha but joma tiyo kode marach seche moko itiyo kode yo maber in kineno ni itiyo kode maber mondo ikonyri to ng'ato dano winyi jomoko be tiyo kode mana yo marach mar ketho nying ji oro gik maricho mok ber koro anone wajoma tiyo kode ka itiyo gi mbui wati kode yore maber mar kelo dongruok then government to gi organization mag technologies the department giningo gidonje gikete policies and some regulations mag guide kaka ji ningo tigi mbui ging'ane ni koro level mane moningo ochope kama ningo ng'ato gige obed gi limits then koro katieko to anat mane erokamano kuom rwakwa kinde ma kawuono then anyako mos ne jari adek jariyo rach in general yako mos ne Jonyakach Kadianga to gi West Kanyam kagote angiso ne gichung motegno to ne jo Migori County 2027 pek giparu godwa mama kugola nyamita erokamano mote mari aya Lydia okay hapa ni mbui ber to gima ber okos gima rach gima ng'eny ni duoko matimonjore gitimonjore mar duoko jomoseendelea piny koro in ditimo njore e TikTok kata e Facebook mondo iduok ng'ama oseting'ore malo hapa ni manya kweri dhi puro dala mano is a better option because inyadhi puro dala yud chiemo that's a good alafu katieko amos jochiromo campus gi baba wa Onyango engineer gi mama wa erokamano ahinya Flo wach mari mogik patieko erokamano kendo Cleophas wachna mogik anyalo wacho mana ni kaka jowetena osewacho kae gima kila kitu maber nitie gi disadvantage gi advantage ne koro kwanya limit mbui kawa wacho no rach kata ni ober
Koro gima nyalo wacho mana ni wang'ire e sama watiyo gi mbui gi kaka watiyo gi mbui gi kama watiye gi mbui. Anyalo wacho kamano. Otherwise agoero kamano to daer oro mos ni ji adek. Kamano. Achako gi mama wa Grace Otieno mantie e gwenge ma Siaya County. Kendo aoro nyaka mos ne baba wa Mr. Bernardo Gutu Oginga. Aoro mos ne Uncle Dr. George Afulo gi Auntie Winnie ganyola duto. Erokamano. Erokamano ahinya giluwo chenro gi mejo more bas. An go generally wach mare mogik mana mapiyo to te ka yo mapiyo bro. Okay, an gima nyalo nyiso ji ne jonyuol ma pod nigi nyithindo wag regulate kaka nyithindo tiyo gi mbui. Ne ng'ama tijen ko chiego kinyi to en yanyo ng'ato. Spare that person at least pare ka ng'ato timo ni gimano. Koro sama watimo gimoro e mbui yie mondo gik mindike mbui obed gik ma jiwo par. Koro mosaoro ne mama na Margaret Akinyi nyako kal gi Japath George Otieno to gi Timo Kuz Tema the University of Nairobi to gi okanyawe principal ndamo miyo an yuo en kaluonge ni Adongo Thomas Masai Mixed Secondary School. Erokamano ahinya koro mo idwa koro watieko ka gi Lesa in mari kete matin to tieka matin to mit kwatieko. An gima da tieko en tij mbui onego bed kod enforcement policies madako government mondo ket alafu kuom ng'at moro ma comment ga weche marach ka nitie policies moket ma kondika marach kamae iluwe imiye fine ma 1 million mokonya chak timo gir kailano kendo wach mbui kod wan en kaka personal life ineno wa connect kode ka dhako gi dichuo goro gima da wach ado kairo ga mosuji ahinya ogero ga mosuji ahinya moso jo skunda ma jo KCA kod an kod jok mang'eny ahinya moso jo piny duto. Jopiny ukawo mos. Ana moso ute. Omba moso ko moro maontiere South Mosabich oskal like achiel. Mane makelo e giko agoero kama nene nikech ka onge in janeno ama wageno chenro ma kama doko chopo kare. Watimoro juma manyien kendo ka wagocho ni ka igochonwa kida bire chenro tudri kodwa tok chenro ma kama inyalo oronwa ote ka ipenjowa kata kikonowa kama intiere mondo mi wami thuolo ibi e studio kae mondo magomba ka kodika karawere yabedo ni Nrongo intiere Tomboya University intiere Maseno intiere Masinde Muliro intiere Embu koso in Chuka machiegni e Ramogi TV kama wago mbaka ona mana message Facebook na kacha yuda Cleophas Oluoch wabro temo kar nyalo mondo mi waduok gi mondo mi wakeli chenro kae odiochieng' moro machielo mane makelo e giko atayaro kiny sapar gero nyaka sani sabich makoro atieko bed kod weekend makare gino ma itime gi hera mogundho mathoth ahinya chunyi nyika Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango oriti masani.